Nyakoram Gajwang machiegni ma en chenro mar poko pogore chenro mitayo kod an Sharon Ongao. Okiny makawuono wabiro ni e gwenge gi mag Kivuli Center mantiere gwenge gi mag Kabiria e county ma Nairobi. Ang'eny ni ipenjo ni okiny makawuono pok mane mwadwaro kelo ni. Okiny makawuono wadwaro kelo pok mano mar loso bao. Ineno bepe mantiere toka kacha osebedi kithedho gi kuom ranyisi neno ka ntiere gi ranyisi mar liech kama. Ntiere moko kuom rowere mabedo katimo tijni e gwenge gi mag Kivuli Center. Mane pok ma bende odoro menyo kiny makawuono ibed kodo nyaka giko mar chenro makama machiegni. Nyakoram Gajwang asebedo piny mano mar bilo wach gachiel kuom rawera ma bende osebedo katiyo Kivuli Center ka arwaki ni machiegni ma chenro mar poko pogore kochako ichak gi nyingi gi ginero ma bende utimo kae. Anilonga ni Andrew Maboko, an achiel kuom wood covers matiyo kae. To gik ma watimo gin gik muneno kae gi. Basically wacha ni an wood cover to I represent jogo. Pok to untiere godo kata na Nyakoram Gajwang koneno kata na kombe mwabede gin achiel kuom kombe ma bende uloso ka. Samoro ng'ato nyalo penjo ni pok ma kamano chako e higa mane? Nuchako loso mwandu gi kae ndi e higa mane? Gigi ne wachako loso from 2005 nyaka sani mago almost igni madhi 20. Koro ing'e ni ma e gima konyowaga, ma e gima miyo wayudo gi kaka wanya survive koni. Lakini gin woods kata mana bepe mage mutiyo godo nikech ang'e ni mar loso mwandu maket kod ma nyaka uti gi rang'iny mar mbao mopogore opogore. Gin mbao mage ma bende utiyo godo? Okay, yien ma watiyo go mostly gin jacaranda, mahogany gi mvule, but jacaranda sana ema watiyo go ema wanya yudo machiegni. Moko go be nyayudore lakini wagolo gi kuma opogore. Bende ang'e ni usebedo kuwuotho machiegni gi bengi mar Equity. Samoro nyalo mana nyiso wuodho gi bengi mar Equity osebedo nade? Okay, Equity ne wariwore go last year June. To mane wachako ne gimiyo loan ma 30,000 mane watiyo go ka wamanyo go yiende. Alafu ka wang'iyo go tools ma watiyo go mondo mi wachaki. Koro Equity osebedo ka konyowa from last year June nyaka sani. Pod wariwore kodgi pok waweyogi. Kopogore kata mana gi hola ma bende bengi mar Equity osebedo ka miyou, geno marwa ni trainings kata mana tiegruok bende jo Equity osebedo ka chiwono. Inyisa Nyakoram Gajwang ber mar trainings mosebedo kuyudo? Equity chiwo ga trainings, mostly gibiro ga gimiyowa training kaka wanya save pesa, kaka wanya timo business wa, kaka wanya market. Gimiyowa training mopogore opogore. Alafu training go be konyowa ahinya. Kwaduogo e pok ma bende utimo chiro chal nade? Uso mwandu gi chiro ni mage? Gik ma waloso mostly wauso gi local markets around Nairobi kae. To kopo ni jomoko biro, jomoko nya biro iye kae ging'iewo. To samoro be wanya wuoyo gi joma ae pinje maoko kaka Dubai gi Italy. To gibiro gikawo gi kata wanya oro negi kuma gintiere. Bora ni gigo ochopo negi to watimo business no. Tich ka tich nyaka bed gi achiedh nade kata challenges mage. Akeni gin achiedh nade ma mage musebedo kuyude kit tich mano mar loso mwandu kitiyo gi bepe? Okay, challenges mokwongo nyabedo marketing no. Kata wan gi kuma wause gi to inyayudo ntiere chieng' mamoko ma ji onge. Koro wanya loso gik moko to wa stock gi. To ka wase stock gi to gibedo kanyo gi onge gima timore. Koro warito nyaka high season bi koka wanya uso gi mane challenge achiel.
challenge mamoko be inya yudo ni nitie ma yiende onge. Kech ing'e ni kidwa yien midwa tiyogo, nyaka idhi many kumoro. Inya yudo samoro yien onge. To ka yien onge ing'e ni ok inya tiyo. Samoro be tools nya rumo. Ka tools orumo, bo ok inya tiyo. Mage challenges mantiere. Iwacho kotenre kod high season. High season maru kinde muuse, dwe mane ahinya mujathoro use ahinya? Okay, kinde ma use dwe mar 6 nyaka dwe mar 10. Mane dwe ma wasunge ohero ga bire, nikech ing'e ni gige wagi wasunge mohero. Kata ka wasogi e local markets, to wasunge sana ema ng'iewo gi. Koro dwe mar 6 nyaka dwe mar 10 ema giero ga bire. Gimoro amora mantiere gi achiedh nade nyaka bed gi ber, nikech tich ma kama owacho ni nochaki higa mar 2005 nyaka sani higni buora mosekadho. Ber mane mosenene? Okay, ber mokwongo en ni kitimo gima chalo kama, ing'e ni pachi yaore. Ing'e ni kin artist to ma pache oyaore, mano nya konyi e gik mamoko, kuonde mamoko. Mane ber mokwongo. Alafu ber mar ariyo, ma ema pidhowa, ma ema omiyowa chiemo, ma ema omiyo wadak kae. Ber machielo, pesa ma wayudo kae ma be wasave Equity kanyo, ema omiyo be wanya chulo gik machalo school fee. As in, mane ber ma tich ni konyowago. Pok talanta ema ng'enu chiemogo. To nitiere rowere ma bende deher mar mondo mi tieggi. Akia ni utimo trainings ne rowere ma deher tij lwedo? Ng'anya dwaro ng'eyo wood carving, nya biro to watraine. To mostly kochako training to chako gi gik mayot kaka mask. Kech ing'e ni mask ng'at moro amora nya timo. Alafu mbele kanyo odhi opuonjore ma nyaka ong'e kaka jomoko. Kopogore gi mano, Andrew, in rawera, to rowere pacho ka bende nitiere gi nok mag tije, to tij lwedo emosebedo ka miyo ji yuto. Jip mane ma dichiwo ne rawera mang'iewo kiny ma kawuono ahinya nyako tenre kod tij lwedo? Gima nya ng'iso jogo ni kopo ni onge tich, inya timo tich moro amora. Ok ochuno ni nyaka itim tich ma indikie, nikech kaka an obvious nadhi school, lakini mae kuma ayudora ka timo tijni to ahere, ok anya weyo tijni. Koro ng'at moro amora ma dwa timo tich, inya timo tich machalo kamae. Ok ochuno ni nyaka iyier tich mitimo. Tijni ber, tijegi nya pidhi, tinya timogi for as long as you want. Wach machielo ma Nyakwarom Gajwang' gino winjo en nengo, nikech gisebedo ka gineno mwandu mopogore opogore ma bende uloso. Akia ni nengo chal nade? Nikech ji maloso gi opogore opogore, wanya uso gi e bei mopogore opogore, lakini bei ng'at moro amora ma nya afford. Kopo ni ija local tinya ng'iewo kuomwa. Kopo ni iya oko be inya ng'iewo kuomwa. Bei ntiere mopogore opogore ne ji mopogore opogore. Onge ng'anya koso gimoro amora modwaro. Andrew, wachni mogik kapok adhi ir joweteu mamoko, kapok awinjo pachgi kaluwore kod tich makama. Wachni mogik ne Nyakwarom Gajwang' debe dang'o? Gima nya ng'iso gi en ni gini konyowa to bonya konyo jomoko. Koro gima nya timore ni support kuom ji, wan gi joma moko go ema wanya dwaro. To social media account go be unya ng'iyo gi. Kata kamano Nyakwarom Gajwang' pok watieko chenro makama, nikech motelo Andrew nowacho ni ok en kende ka indi gitiyo gi ji mopogore opogore. Jomoko bende ok winj dhowane, moko bende wuok e pinje mopogore opogore, gitiyo gi jo Burundi kanyakla kod jo Rwanda. Thuolo makare ma bende koro wawinji achiel kuomgi achiedh nade mage ma gisebedo ka gikadhe to tich makama. Adwaro loso kod achiel kuom jogo ma bende osebedo ka tiyo gi Andrew Ginika mawuok e piny Nero mano mar Rwanda. Hii kazi umefanya kwa muda gani? Niko na muda
nikifanya shughuli zangu za wood carving, uchongaji wa vinyago kutumia miti, na ni kazi nimefanya kwa muda na ndio inanipatia mkate wa kila siku. Ulikuja Kenya kutoka Rwanda, labda unaweza tueleza biashara imekuwaje hapa Kenya? Ulikuja Kenya 2001 kama mkimbizi, na ikawa kwa maisha magumu nitafute mbinu za kujikimu kimaisha, na nikaamua kufanya hii kazi ambayo naifanya mpaka wa leo. Talanta ambayo ulikuwa umezaliwa nayo, labda kwa kujifunza tu, wale ambao wanataka kujifunza, unaweza eleza about hii kazi? Masomo yangu ya shule ni ufanya biashara na uhasibu, lakini hii kazi ya uchongaji nilikuwa na talanta ya kuchora wakati mwaka huo, kwa sababu kikundi chenyewe cha Kivuli Carving kiliingia hapa Kivuli Center mwaka wa 2002, ndio kilipewa nafasi ya kufanya hapa kazi. Sasa ndio mimi nika join 2005. Wakati huo waliniambia, wewe tunajua uko na talanta ya kuchora na kuchonga inaweza kuwa rahisi. Nika join kimuzaha kufanya sanamu ya kwanza, ikawa nzuri na ikanunuliwa, ikanipa mtisha ya kuweza kuendeleza kazi zangu. Tumeona mchoro aina tofauti tofauti, labda unaweza ambia wasikilizaji ama watazamaji mchoro ambazo mnapata kuchora unazitoa wapi binafsi? Artist ni mtu wa kuunda na kucreate ama kupurify. Unaweza create zako idea ama upurify, lakini mimi kawaida na create idea zangu. Vile umeangalia niko na vitu mingi, lakini leo weather ilikuwa ya mvua, sikuweza kutoa zote kwa kuhofia, nilitoa kidogo. Lakini kama hii tumekaria ni African King Seat, ni kuuza sera za, unaona michongo iko Big Five, zile wanyama zinapatikana in Africa ambazo zinavuruta watalii, na kawaida hizi zimechongwa kwa miti ambayo inapatikana. Hii ni mbao ya mvuri, ndiyo iko na bei kuliko mahogany. Najaribu kuuza sera za culture ya Kiafrika. Ukiangalia kama ile panel ni African Village, ile maisha ya kila siku ya Afrika, kuanzia hapo jadi, jinsi mababu zetu walikuwa naishi. Kama ile unaona upande mwingine kuko wanyama, upande huu kuko watu, kuonyesha kuko wakati wa Afrika walikuwa na wanyama wanaishi kwa kupingania kwa msitu, kila mtu ana survive. Na ukiangalia kama pale ile iko pale ni kuonyesha vile watu wengi husema wa Afrika tukorezi, lakini mimi nilitaka kuonyesha sisi wa Afrika ni hard working, blessed people. Gara la mazao ya kilimo, wewe ukawa na gara la mazao ya kilimo na wewe ni maskini ama wewe ni mvivu. Ni kuonyesha utendakazi wa Afrika na maisha vile tunaishi ni harmony. Na muda wa kuchonga haya machoro ama hizi mchoro, sijui zinachukua muda gani kuchora? Hizi vitu ziko na karibu step 7. Ya kwanza unaweza fikiria unaenda kuweka nini chini, kile ambacho kitakuja ku attract, kuvuruta hisia za mteja. Sasa ukiisha fikiria ndio na put down, naweka kwa mbao, unaanza kuweka ile mchoro. Ukiisha iweka unaanza kuchonga. Baada ya kuchonga kuko step ya kutumia kisu kurainisha, ndio yule wa sandpaper akuje kuipiga ikiwa at least. Utakuja kudecorate, kuweka ikiwa ni nguo, kuonyesha ni kitenge
ikiwa ni nyumba kuwezeka nyasi ama vitu zingine, mpaka mwisho ikiisha pigwa sandpaper ndio ikiwa ni order, mteja anaweza sema sitaki utumie stain, nataka utumie varnish, sitaki utumie varnish, nataka utumie wax. Sasa ikiwa ni order ni lazima nifanye kulingana na matakwa ya customer. Hata saa hizi ukitaka unaweza chagua kile unapenda alafu ununue. Na nje tunaendanga Masai Market, tunaendanga Yaya, tunaenda Mombasa, tunaenda Nakuru, Naivasha. Maneno yako mwisho tukimaliza programu hii siku ya leo, hasa kwa wasikilizaji na watazamaji, ni za kwa nini? Mimi napenda kuhimiza watu wapende kazi. Kila mtu ajitafutie kazi. Tujenge Kenya ambayo si ya wavivu. Mtu yeyote, kwa sababu kupitia kazi ndio mtu anaweza kujikimu kimaisha. Ujue nitalipia mtoto, nitanunua nguo, nitaweza kulipa tax, vitu kama hizo. Kwa sababu kujenga nchi si kulipa tax pekee, hata kujiendesha kimaisha ya familia yako, unainua nchi. Kila mtu apende kazi. Yeyote yule atataka. Si eti utakuja kununua zile vitu nataka. As long as kuna contact yangu, ile namba, unaweza nipatia idea yako. Mimi kitu nafanya ni kufanya sketch ya idea ambayo umenipatia. Halafu na kutumia sketch. Ukisema hii na match na kile nataka, mimi naanza kazi zangu, tunakubaliana price, halafu ile idea yako naiweka. Na ukiwa na rafiki ambaye anafanya interior design, mahara naweza toa vifaa za kudecorate ni hapa. Na hata mimi mwenyewe, kwa sababu najua kila kitu kinaweza enda wapi. Sanamu fulani naweza hangiwa wapi, ndiyo iweze kuonekana muonekano mzuri. Niite, nikutumie, nikwambie. Kuko vitu zingine kwa pillars za nyumba, kuliko uweke simiti peke yake na rangi, tunaweza weka michongo. Ni kupima hizo pillars, zile squared pillars, alafu tuna fix hiyo michongo. Utasema chi unataka maua, chi unataka michongo ya wanyama, chi unataka watu, ama any decorations. Hapo sasa ndio kazi tafanyika vile ilivyo, ndio tuweze kuboresha maisha. Carving products ni mojawapo ya kuponda raha, na kuponda raha ni kupunguza stress, inakupa kufurahia pesa yake ilienda wapi. Hizi ni asset. In case umenunua kama hii king seat, 4 chairs na meza, tuseme kulingana na hii meza vile iko na hii ni 90,000. Huja nunua miti, umenunua art, carving. In case kwa saa hizi hazina vari, ita depend. Hata kuko mwingine utaambia ni 1,300 according vile anaona. Na hii demo inakaa miaka kulingana na receipt uko nayo, ikuje kuitwa antique, utasema ni milioni. Wajukuu wako kama vitukuu waseme hii ni kitu kilinunuliwa na babu, alikinunua chiko na miaka hii na hii na hii, price ni pesa hii. Kwa sababu ikifika antique ni vitu kulingana na miaka zimeishi, na hizo zinakuja na bei kubwa zaidi kuliko ile bei zilinunuliwa. Hizi ni asset nzuri. Asante sana kwa muda wako. Nyakorongejo wange kanyibo ni makile wa giko mara chendo makama kote bendo sichako chue magini moko kuma chiti na ade mabende wa yude pap. Katika mano geno mara ni yudo punja chela ria dek mabeni nyalutingwe chendro maro duchienga makawuono. Nuantiere gwenge gimaga Kabiria e county ma Nairobi, namba gise chiwo mbui kuma giyudore bende gise chiwo kidoro mwandu
mora mora ma bende gintiere godo. Orituru masani warar kendo e chenro machielo mar poko pogore kita kod an Sharon Ong'ao.